Bad migao mar doho sani jiwo chenro maduoko piny ting' mar buche madeko e doho. Kara kamano, jotelo pod ywak ni bajet ma piny owacho chiwo ok rom chwalo chenro mopangi. Kanolos e doho Mathika e kinde manorango chal mar dohono, Ann Amadi ma en jagoro maduong' e bad migao mar doho kata chief registrar owacho ni nitiere gik mathoth monego tim e bero moko kuom doho, kamoting'o medo kwan mar doho, medo jotich kendo bero chal mar moko kuom doho e pacho ka. Kara kamano, Amadi wacho ni kata kobedo ni omenda ma piny owacho osechiwo ne doho higa ni tin mokalo, ok ginyal romo chenro makelo lokruok. The JEC has tried very hard to keep recruiting, but I think we are expanding at a very high rate. So even what we have is still not adequate. We have established that we need things like water storage to just ensure that the sanitation of the stations is good. But we've also established that a lot of good work is being done in terms of registry operations, in terms of case clearance. There is a lot of good work that is happening, and we appreciate that even with the resourcing challenges that we have, the members of the judiciary in terms of magistrates, judges and staff are giving it their all.